mopogore opogore ma bende nitiere jok mosebedo ka siro, nitiere jok mosebedo kata mana ka seyo ile chaka ne kodi kaluwore gi wach ma bende Nyamita wacho kan. Joluo koro sirkal mar mondo wayud yuto. Mokwongo nyaka wang'e kuma Nyamita be owuok. Nyamita gi ne joma ne okuongo support sirkal kapok baba no support. Sani be gin gi problem. Iluongo ni nyisruok e gwenge. Sani jo ODM odonje sirkal. Gima nyine no kotimre coast cha. Sama koro jo ODA gi jo ODM koro laro space. Makane wacho ne Ruto ni baba we wach mar local ni wetik local. E gima dwa timre Nyanza ka bende. Nikech wan gi jowa moko man nyocho saringo donje sirkal. Korka baba be koro biro gi joge. Koro ji dwa laro space ka. Koro narrative ma Nyamita kelo no mago mana space. Gilaro space. Number 2, anawuke for civil society. Statement mar Nyamita to ba anyalo condemn. Ni oko chuno ni nyaka ibede sirkal eka resources itero kuma untiere. So long as ni vote ma sirkal obet, budget nyaka be distributed whether you vote na sirkal kata ok vote na sirkal. Koro wach narrative ma Nyamita kelogo emomiyo joluo osebedo ka okwan gi dongruok. Nikech kawan opposition sirkal mane pap ok dwa miyo wango, ok dwa miyo gik moko. To make narrative ma 2010 constitution osetemo mondo gol. Idwa nyisa ni kawuono kaka Mbadi en minister mar finance. Koro they were pogo resources the other jombok support one. So such kind of narratives gik ma narratives ma backward. Monego beni at this current space onego condemn. Although because I work in civil society. Samoro kara mna kinyo kara mna angol kara mna kinyo kama koro lose kama kelo godo wach nikech lemo kara mna pok mag sirkal. Ne bedi chuone jala ma tek katine sirkal kata bed ni ne oko mar sirkal inja Kenya nikech president kara mna jatend piny en mar kila ng'ato. To koro kinyo kara mna kako loso nikech jomoko osebedo kara mna ka seyo moko kuoma jogo kuma bende no walne ten migepe ma wuok e gwenge mago mag Luo Nyanza. Thoth gi bed neno kanyo ka wuok e duond bura mano mar ODM. Samoro mane manote otemo loso. Otemo loso, but space, the old narrative, people are fighting for space. Kech ingi maber ni Raila no yiero ji ariyo from Luo Nyanza motegno. To jog ji ariyo go be mano se wacho ga ni an gi ji ariyo motegno e Nyanza ka, wan gi Wandai to wan gi Mbadi. Koro mago jo motegno modonje sirkal. Koro jo mano osedonjo sirkal mayom ka. Jogi kodonjo nyalo displace gi politically e gwenge magi wuoke. In fact lweny no poko chakore. Ne ineno ko chakre mbele president coast. To kata e Luo Nyanza ka joma no kuongo ringo ka. Dhi laro for space. Gima natemo wacho kendo machielo about gima Nyamita wacho no. Ineno ka jomoko ndiko ni Raila ODM double speak. The fact that no yer Mbadi to yer Wandai mondo donje sirkal does not mean ni ka weche moko dhi maracha sirkal to ODM ling.